en madwoko biro mani Ruoth Nyasaye mochweyo nam. King'iyo aoche madongo dongo gi matindo tindo, jal mani mochweyo aochegi en mana Ruoth Nyasaye. King'iyo gode madongo dongo gi matindo tindo, jal mani mochweyo godegi duto te, dwoko biro mani en mana Ruoth Nyasaye. King'iri ni wuon kaka iwuotho, kaka ibedo, kaka itimo, chal mari duto te wang' piny te, jal mane mamiyi bedo gi teko ainani kata gi wuotho wang' piny kar ka omiyi timo gigi duto te en mana Ruoth Nyasaye. Qala Ibn Kathir rahimahullah kuigwetho kuome wachono niya, al-khaliqu li hadhihi al-ashiya'i huwa al-mustahiqqu lil-ibada. Jal mochweyo gigi duto te en monego bed ni ilame. Jal mochweyo gigo mwal kwanogo en monego bed ni ilame. Makiyudo jal mok lam wuon nam, wuon gode, ok lam wuon piny gi polo, ok lam jal mochweye, mano ng'ato ma jachien okawo kendo ringo godo ringo gi pache. Wa anwa'u al-ibadati allati amara Allahu biha, char mar lemo ma Ruoth Nyasaye onyisowa ni nyaka to walame godo, ti gigo ma kopo ni itimo to ikwandi ka ng'at ma lamo Ruoth Nyasaye. Nitie gigo ma kopo ni ok itimo tikwani ka ng'atno ma ok lam Ruoth Nyasaye. Chal mar lemo ma kopo ni timo in wuod dhano kowuon wang' piny ka din mar Islam en Islam wal iman. Kibedo ja Islam tikawi achiel kachiel ni in achiel kuom jogo malamo Ruoth Nyasaye gi chike mamage gi puonj mamage en owuon Ruoth Nyasaye. Kech Ruoth Nyasaye wachonwa buk mar Qur'an, inna dina inda Allahi l-Islam. Adier makende ni din mar adiera moyangi e mbele Ruoth Nyasaye mochweyo piny gi polo gi moro amora en Islam. Koro kibedo ni in ja Islam, bas ing'e ni in achiel kuom jogo ma Ruoth moyango chunygi kuom Ruoth Nyasaye kendo lamo Ruoth Nyasaye. Islam nochakore e chakruok piny. Chak biro mar Adam ma wuon piny ni, wuon ji duto te mane wang' piny kar ka, kane gibiro gi jawo gi minwa ma Hawa, ne gin wang' piny kar ka, ne gin jo Islam ariyo, Hawa gi Adam. Jogo mane ginyuolo be ne gin jo Islam. Joote duto mane biro niluongo ji e din mar Islam. Ma Islam. Mama ngiso ni ma eyo ma Ruoth Nyasaye noyango e mbele ne kaka onego bed ni dhano mochweyo luwo. Wal iman, ranyisi mar ariyo mangiso ni ng'at ma oher lamo Ruoth Nyasaye gi adiera onego bed ni bedo gi yie motegno. Onego bed ni bedo gi yie motegno kuom Ruoth Nyasaye gi Ruoth Nyasaye kaachiel gi timbe mag Ruoth Nyasaye kata gi puonj mag Ruoth Nyasaye. Ing'eyo ni Ruoth Nyasaye mochweyi, Ruoth Nyasaye motimo gimoro amora, Ruoth Nyasaye moketo chieng' e polo, Ruoth Nyasaye moketo dwe e polo, Ruoth Nyasaye moketo sulwe e polo. Ibedo gi yie maduong' kuom Ruoth Nyasaye. Ma emomiyo malaika Gabriel kata gi Arabic luongo ni Jibril. Gabriel gi dhok jomoko mopogore, ma en dhok kaka jogo Giriki, jomoko mopogore. Lakini dho Arabic luongo ni Jibril. Nobiro kuom jaote Muhammad, mong'iso jaote Muhammad, akhbirni anil iman, ng'isa adiera mar yie. Jaote Muhammad
nungiseni an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Jaote Muhammad nungiseni yie kido bedo gi yie motegno, yie gi Ruoth Nyasaye, kendo gi yie gi malaikini mag Ruoth Nyasaye, kendo gi yie gi buge mag Ruoth Nyasaye. Buge mag Ruoth Nyasaye en buge mage, Taurati en bug Ruoth Nyasaye, Injili en bug Ruoth Nyasaye, Zaburi en bug Ruoth Nyasaye, Qur'an en bug Ruoth Nyasaye, kod buge mamoko manomi jaote Ibrahim kaachiel gi wuode ma Ishaka. Magi duto iyie ni gin buge mag Nyasaye. Wa rusulihi, kendo gi yie kod joote duto mag Ruoth Nyasaye ma kikwedo kata achiel. Kikwedo kata achiel pod onge gi yie moromo kuom Ruoth Nyasaye. Nego be ni gi joote duto mane Ruoth Nyasaye oro mondo kelnwa wach ma oyangore man gi ler gi gweth kwa kuom Ruoth Nyasaye. Wal ihsan, kendo ibed wi jodogo ng'ise ni yie mondo mi ibed kila Ruoth Nyasaye. Ranyisi mang'isi ni Ruoth Nyasaye en ihsan. Malaika noduogo penjo jaote Muhammad niya, akhbirni anil ihsan, ng'isa ber gimiluongo ni ihsan ni. Ok openje no kia, openje no ng'eyo kech obiro jaa mualliman li sahaba. Obiro mondo mi opuonj jopuonjre jaote Muhammad. Noyudo ka jopuonjre jaote Muhammad nitie gi gimiluongo ni kanisa Kirumi. Kirumi luongo chokruok ni kanisa. To Wagiriki luongo chokruok ni kanisa be. Jo Arabic be luongo chokruok ni Juma. Koro jaote Muhammad no kao gini kaka puonj mamare kuom jopuonjre mamage. Jopuonjre mamage ema ne obedo piny to puonjo gi wach Ruoth Nyasaye. Bang' kosepuonjogi wach mar Ruoth Nyasaye, to malaika cha obiro jaa mualliman li sahaba. Obiro mondo mi opuonj jopuonjre jaote Muhammad. Oyudo ka gintie e chokruok gi dholuo, gi dho Wagiriki luongo ni Sabath. Kidhi e Sabath idhi e chokruok. Gi dho Warumi luongo ni kanisa. Dho Arabu luongo ni Juma. Ne en de chokruok mopuonjogi wach mar Ruoth Nyasaye. Koro kano en e chokruok gi eki, malaika chano biro mondo openje ni ng'isa ber mar ihsan ni en ang'o. Jaote Muhammad nowacho ni ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan ni ilam Ruoth Nyasaye kagima inene. Nani mangi subul dhano kamoro ma intie, tim timbe mabeyo saka sa king'e Ruoth Nyasaye neni. Iparo nadi kaka wuono kitimo marach tibuok mondo kik ji neni kitimo timno ere. Iluoro wang' dhano maloyo wang' Ruoth Nyasaye. Kawuono nyalo ponde tie bungu moro mitim moro maranjao, kata ichodi chi ng'ato, kata ineg ng'ato mi ume mi akanyo ka ng'ato konen tiwe ni okoneni ka Ruoth Nyasaye kaachiel gi malaikini mamage neni. Koro miyo jaote Muhammad ng'ise ni anta abudallaha ka annaka tarahu, ilam Ruoth Nyasaye kagima inene. Fa in lam takun tarahu, to kaponi ok ine Ruoth Nyasaye, fa innahu yaraka, bed king'e Ruoth Nyasaye to neni kamoro amora ma intie. Ma iluongo ni ihsan. Magi achiel kuom gigo ma koponi itimo kiwuotho wang' piny ka giluongo ni ihsan. Iwuotho king'e kamoro amora midhi Ruoth Nyasaye neni, gimoro mitimo Ruoth Nyasaye neni, gimoro mitimo iwach Ruoth Nyasaye winji, mani ing'eni in muhsin. Achiel kuom jogo manigi yie kendo gi ihsan, nigi Islam e maisha mamare. Kolam Ruoth Nyasaye garatiro Ruoth Nyasaye dwaro. Jachwech mag gigi onego bed ni timo. Jachwech mag nembe mochweyo aoche, mochweyo gimoro amora, en ema onego bed ni lame. Ok onego bed ni lamo dhano ma ochweyo e wang' piny kar kae. Achiel kuom lamo Ruoth Nyasaye mang'isowa ber mar lamo Ruoth Nyasaye ma koponi watimo to wang'ere ni walamo Ruoth Nyasaye en duao, en kwayo. Wal khawfu,
Mar ariyo en luoro, bed gi luoro be ei kwayo ka. Warraja'u, kendo bed gi gombo kuom kwayo ka. Watawakkulu, kendo bed gi geno kuom Ruoth Nyasaye kwayo ka. Waragbatun, kendo bed gi hera gi luoro kuom gimitimo. Wal khushu'i, bed gi luoro maduong' kuom Ruoth Nyasaye. Wal inaba, ibed ng'atno mar pile saka sa kopono timo gima rach dok kuom Ruoth Nyasaye. Kendo ikwa konyruok kuom Ruoth Nyasaye. To kaponi gidwaro kinga moro, ng'ama nigi kinga maber ok en ajuoga. Ng'ama nyalo konyi mondo mi kata rageng' mari mageng'i gi wenge maricho en mana Ruoth Nyasaye. To kichinjo tisinjri mar Ruoth Nyasaye. To kibedo gi geno, bed geno kuom Ruoth Nyasaye. Wa ghayru dhalika min anwal ibadati allati amara Allahu biha kulluha lillahi azza wa jalla. Mopogore gi mago mabeyo kwa wacho karka, mabe gin bonego bed ni watimo gi kaka lemo, onego bed ni kwatimo gigo to watimo ni mana Ruoth Nyasaye. Gige duto te itimo kanye? Itimo el masajid, ei muskiti, gi sinagogue, gi hekalu. Muskiti en Arabic, synagogue en dho Wagiriki, kowang'iyo en dho Warumi. Gigi duto te meaning gi en achiel. Masjid, synagogue, hekalu, gigi duto te gin gik moko adek, lakini meaning mare en achiel, ni kar lemo, od lamo milami Ruoth Nyasaye. Koro ja-Islam kwacho ni muskiti omaanisha od lamo milami Ruoth Nyasaye. Ja-Giriki kowacho ni synagogue omaanisha od lamo ng'eyo lamo Ruoth Nyasaye motegno. Ma kaka jaote Isa kata Yesu kane dhi lamo kaka kawaida mar nodhi e od lamo miluongo ni gidhogi kocha miluongo ni Girik, ne giluongo ni synagogue. Nodhi e od lamo kama ikulruok ne Ruoth Nyasaye. Ne odno kidonjo tikuluri ne Ruoth Nyasaye. Kaka ja-Islam be kono muskiti to kulore ne Ruoth Nyasaye. En kar kulruok ne Ruoth Nyasaye. Kata bed mana pap to ji oloso kanyo ni en kar gima gikulore Ruoth Nyasaye, iluongo ni kar lamo, iluongo ni synagogue, iluongo ni hekalu. Koro miyo wadwa ja-Islam kamoro amora ma intie, item matek mondo mi ilam Ruoth Nyasaye gi ng'eyo matut kuom Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye wacho ni annal masajida lillahi, muskidi gi, synagogue gi, hekalu gi gin mag Ruoth Nyasaye. Fala tadu ma Allahi ahada, kendo kik ilam Ruoth Nyasaye gi nyasaye moro amora e iye. Kik idhi ei muskiti kata ei muskiti kata ei hekalu kata ei synagogue ni, kik idhi e iye ka kiting'o nyasachi moro mopogore Nyasaye mochwe wang' piny kar kae. Kik idhi e kanyo ero tichako lamo Muhammad. Kik idhi e iye kanyo tichako lamo Ndeto. Kik idhi ka chako lamori gi jaote miluongo ni jaote Yesu. Dhi kacha tichako lamo Ruoth Nyasaye. Kawuono dho ji moko koponi ituo hospital, ng'ato ng'isi ni bwana anyo ka ituo sana, lakini Muhammad biro konyi, lakini Ndeto biro konyi, lakini Yesu biro konyi. Anyo ka in gi chandruok mang'eny sana, kar mondo ng'isi ni Ruoth Nyasaye biro konyi, en ng'isi ni Muhammad biro konyi, kata Ndeto biro konyi, kata Yesu biro konyi. Mago ng'iso ni geno kuom chwech mag Ruoth Nyasaye man Muhammad gi Yesu gin. Magi gin chwech mag Ruoth Nyasaye, kendo gin mana jogo manokelo mana wach mag Ruoth Nyasaye. Moko onego bed ni keto geno ni biro konyi. Obiro konyi okonyi mana gi wach, obiro konyi mana koponi luwo puonj manokelo midhi godo kuom Ruoth Nyasaye. Puonj manokelo to koponi luwo maber gi ratiro mare, ibiro yudo konyruok. Lakini koponi luwo gi mibadhi ma kore luwo ni en ma kore kete mbele kaka jakony mari tiwe Ruoth Nyasaye, in bed achiel kuom jogo magin joma timo mibadhi. Faman sarafa minha shay'an li ghayri Allahi fa huwa mushrikun. Ng'at modhi muskiti kata synagogue kata hekalu to dhi olamo Ruoth Nyasaye gi nyasaye moro, olame gi
Maria olame gundeto olame gi Muhammad bala bas famina fawa mushrikun ngani woni mushrikina ngani koro okenja lemo en kuilu Kiswahili ni mushrikina en ngat ma jamibadhi moriwo Nyasaye gi Nyasaye moro koro wala kikwayo ni chandruok bet Nyasaye kaponi dhi lamo ne jatuo idhi kwayo ni jatuo ngis jatuo jani Ruoth Nyasaye biro konyi Ruoth Nyasaye biro gwedhi Ruoth Nyasaye biro miyi Ruoth Nyasaye biro timoni to ok ni ngise niya Muhammad biro miyi kata onde to biro miyi mani chalo ngat malalo ngat gole yo ma Ruoth Nyasaye tere mondo beri geno kuom dhano mopogore Ruoth Nyasaye adiera mar ng'eyo Ruoth Nyasaye ni Ruoth Nyasaye en molamo dene mokonyo kendo en motimo gimoro amora en momiyo ng'ato gweth gimoro amora Ruoth Nyasaye ketonwa chik matek kuom ng'atno malame gi gimoro owachonwa niya wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar ng'atno mabiro lamo Ruoth Nyasaye gi Nyasaye moro ng'atno mabiro kwayo Ruoth Nyasaye gi Nyasaye moro la burhana lahu bihi ng'ani ok ne bed gi gweth ok no bed gi ler ma oa kuom Ruoth Nyasaye ok no bed gi yo maratiro moa kuom Ruoth Nyasaye mama ngiso ni ng'ani obedo ng'at molil ng'at manigi chilo ng'at Nyasaye nikech okwayo dhano kar mondo mi okwa Ruoth Nyasaye fa innama hisabuhu inda rabbih kendo kwan mare mbele Ruoth Nyasaye niketi achiel kuom jogo maricho kwan mikwane joma rich nyaka kwane nikech en achiel kuom jogo manolamo dhano to weyo lamo Ruoth Nyasaye koro kata kikwayo kwa mar Ruoth Nyasaye kete lemb geno ket lemb geno kuom Ruoth Nyasaye innahu la yuflihul kafirun kendo achiel kuom jogo malamo Ruoth Nyasaye gi nyiseche mamoko gini miluongo ni jokafiri jogo malamo Ruoth Nyasaye gi nyiseche mamoko bed ja-Islam bed dalo mamoko ja-Islam lakini olamo Nyasaye gi Nyasaye moro Nyasaye gi Nyasaye moro gini mako iluongo gi dhok mon jokafiri Ruoth Nyasaye innahu la yuflihul kafirun jokafiri gini jok mok faulu mbele Ruoth Nyasaye koro in dhano ma ong'eni indan Ruoth Nyasaye lamo Ruoth Nyasaye kwa Ruoth Nyasaye kidhi od Ruoth Nyasaye kwaye en owuon kik kwa dhano kata kikidhi kuom jatend muskiti kata jatend kanisa ni mondo mi okwayo ng'woni ikwayo ng'wono mondo bed ni kwa Ruoth Nyasaye mano ichalo ng'at ma jamibadhi ikwa jatend muskiti kata jatend ginene en gima nyalo kwayo ni bwana kwana ng'wono kuom Ruoth Nyasaye to ok ni ng'wona in iwuon inyalo ng'ise ni bwana kwana ng'wono kuom Ruoth Nyasaye nikech Ruoth Nyasaye na koso ni Ruoth Nyasaye kama kwana ng'wono kuom Ruoth Nyasaye mano winjore lakini dhi ng'ise ni ng'wona in iwuon dhano ma bende gi chandruok ma bedo dwaro ni Ruoth Nyasaye ng'wonne idhire ni jeti Ruoth Nyasaye ng'wona en onge gi teko mar ng'wono ni bali Ruoth Nyasaye ema nigi teko mar ng'wono wa fil hadith du'a mukhul ibada kwa ng'iyo puonj mar jaote Muhammad nyiso ni akwayo en achiel kuom ranyisi manyiso ni lemo cha en lemo mochomo yo to mondo mi ochom yo nyaka olu mana ratiro mar Ruoth Nyasaye gi dwach Ruoth Nyasaye makik olu ratiro mar jokadhano gi dwach jokadhano wa dalilu qawluhu ta'ala adir mar man Ruoth Nyasaye wachonwa buk mar Qur'an niya wa qala rabbukum Ruoth Nyasaye wachonwa niya wa qala rabbukum Ruoth Nyasaye wacho niya ud'uni astajib lakum kudwa kwayo to kwayauru anaduoku Ruoth Nyasaye ni ud'uni astajib lakum kudwa kwayauru anaduoku kikidhi kuom ng'ato mondo mi ogwedhi kidwa gweth kuom Ruoth Nyasaye kidwaro mondo ng'onni richo ni manesetimo kwa richo no kwa ng'wono no kuom Ruoth Nyasaye kikikwa kuom shek ni shek ng'wonni shek idhi kwayo ng'wono kuome makamoni kuponi ni koso ne shek ni shek ng'wonna kata mana jatich Ruoth Nyasaye mamoko mok shek gi gin be kidwa kwa ng'wono kuom ng'wonni ikwayo mana ng'wono mamari kode ni koso ne ng'wonna wuod wegi kachak lakini ng'wono mani kindi Ruoth Nyasaye kwa mana Ruoth Nyasaye Ruoth Nyasaye fado qala rabbukum Ruoth Nyasaye wacho ni ya ud'uni astajib lakum kwayauru anaduoku Nyasaye wacho ni kwaye to wana enoduokwa kendo enomiwa inyalo kwa Ruoth Nyasaye kawuono mwandu ibed gi ot maber
ibed gi pesa, ibed gi maisha maber, tiyudo ka gini pile ka pile kwa ito komi. Koro kik ibed gi chunyi kik tho ni Ruoth Nyasaye ok dwa neno, Ruoth Nyasaye ok winja. Ruoth Nyasaye winji maber. Kan jomoko kan ni gigi chiengi ko piny ke tho iwuok e wang' piny kar ka teno mi chiengi ko piny. Kech wan jo-Islam wan gi yie niya nitie ngima mabiro bang' tho. Bang' kisiwuok e wang' piny kar ka, idhi e kaburi, chiengi ko piny, Ruoth Nyasaye biro chieri, ibiro dhi e polo, Ruoth Nyasaye miyi mich kuom gigo mane timo mabeyo, irwaki kar dak maber mar polo. To kitimo marach, irwaki kar dak marach mar mach. Koro miyo tem matek itim timbe mabeyo mag Ruoth Nyasaye, kendo kikwayo to kwa Ruoth Nyasaye. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, Ruoth Nyasaye wachonwa niya, adier makende ni jogo ma wigi tek ok dwa lama, jok ma timo wich teko kuom lama, sayadkhuluna jahannama dakhirin, jogi ne donjo kar dak marach mar mach. Gibiro donjo gin duto te kar dak marach mar mach. Jogo mok lam Ruoth Nyasaye, jogo mok lam Ruoth Nyasaye gi ratiro, jogo makuwuok ni lemo to lamo mana jochiende mamagi, gilamo mana yiende, gilamo mana jote, gilamo mana ji sanembe. Gin kalam Ruoth Nyasaye yastakbiruna bi ibadati rahman, wigi tek ok gidwa lamo Ruoth Nyasaye. Jogi ne donj kar dak mar jahannam, ne gidonj kar dak mar mach mabebi ni mawuoyo joni ya Rabbi hal min mazid. Mach makwayo Ruoth Nyasaye bentie mach dhano modong' irwake iya karka, en mach mok tho, en mach mawuoyo, mach mabebi ni. Ibro donje nikech nidagi walam Ruoth Nyasaye gi ratiro. Wa dalilu khawfu qawluhu ta'ala, man achiel kuom gigo mwadogo wacho kuom lamo Ruoth Nyasaye en ni ibed gi luoro kuom Ruoth Nyasaye. Kilamo Ruoth Nyasaye gi ratiro, onego bed ni luoro mana Ruoth Nyasaye. Dhano man wang' piny kar ka ok onego bed ni luoro maloyo Ruoth Nyasaye. Kata gigo duto mwatiyogo e wang' piny kar ka ok onego bed ni miyo luor maloyo Ruoth Nyasaye. Al khawf, luoro ni Ruoth Nyasaye wacho na buk mar Qur'an ni fala takhafuhum, kik uluor joka dhano, kik uluor chwech mamaga, wa khafuni, luorauru an Ruoth Nyasachu, in kuntum mu'minin, koponi un adiera, un jogo moyie koda. Koponi yie Ruoth Nyasaye, kiyie ibed ng'at mana moluor, luor ma Ruoth Nyasaye kende, to kik iluor dhano ma ochweyo, luor Ruoth Nyasaye kende. Dalilu raja, kendo nego kidwa lam Ruoth Nyasaye, nitie gimiluongo ni raja, tero gombo, bed gi gombo mar romo gi Ruoth Nyasaye. Seche mikwayo bed gi gombo mondo chieng' moro chiengi ko piny urom kode. Faman kana yarju liqa'a rabbih, Ruoth Nyasaye ni ng'atno man gi gombo kendo gombo mondo mi rom gi Ruoth Nyasaye, falyamal amalan saliha, otim timbe mabeyo, olem, onere ng'ama maber, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kendo kik olam Ruoth Nyasaye gi nyasaye moro. Kugombo mondo irom gi Ruoth Nyasaye adieri, to ket Ruoth Nyasaye mbele ni kamoro amora ma intie. Ibiro romo kode chiengi ko piny moendo baki kaka bande manu chwe wang' piny kaka. Kendo bede ilamo Ruoth Nyasaye karka, onego bed ni bedo gi miluongo ni tawakuli, bedo gi geno kuom Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye biro miyi. Kikwayo kilamo bed ng'eni kawuono achalo gima puro, lakini bang' kasepuro ka odumba ni biro ti, to ndalo moro kochopo to anaridhe. Ma lemo be milamo cha, ng'eni lamo to nitie kama ikete mich mar lembi ni, chiengi ko piny biro dhi tigolo nigo ni mae lemo mane lamo, mae kwayo mane kwayo, Ruoth Nyasaye biro miyi. Ruoth Nyasaye wacho ni wa alallahi fatawakkalu, kuom Ruoth Nyasaye bedo gi geno matut, in kuntum mu'minin, koponi un jogo moyie gi Ruoth Nyasaye adier makende. Mak mana jogo maonge gi geno kuom Ruoth Nyasaye gin jogo maonge gi yie kuom Ruoth Nyasaye, gin gi yie kuom jachien. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu, jalo mobedo gi geno kuom Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye ne konye, Ruoth Nyasaye ne miye, Ruoth Nyasaye ne gwedhe, Ruoth Nyasaye ne miye ler maduong'. Katieko, wa dalilu ragbata wa rahbata wal khushu'i, onego bed ni kuom lamo Ruoth Nyasaye be ibedo gi hera kuom lame, ibedo gi luoro kuom lamo Ruoth Nyasaye, bedo machiegni gi Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye wacho innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Chiengi ko piny ibo mi jogi mich maduong', ji biro penjo ni jogi otimo ang'o momiyo mich ni endi. Eka Ruoth Nyasaye biro
lemo nigi biro kwaya wayaduna na kunigi kwaya ragaban wa rahaban kagin gigombo kagin gera kuma wa kanu lana khashin kunigi lura zaidi maimo mio amio gimik machal kama kono mio ina wado kama intie kiunje kelungo ji karkalemo temate kidhi lamu ruth nasaye ikulu ruth nasaye igon ruth nasaye piny igon chongi ruth nasaye chongi piny ikwae geratiro ka iluore ken gera kuome ruth nasaye chibromi wa ila huna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.